doke gima owacho niya ni budget making en mar Wajumbe. Ok onego beni executive nyisogi niya ni timuru kama mondo wamiu pesa. Nyaka chieng' ma Wajumbe biro kawo power margi mar timo gik moko as a legislative house. Nikech gin gi power nyaka mar tamre budget no magi riemb te, magi alter, magi time kaka gidwaro. Nikech chik omiyogi mano. Koro nyaka chieng' ma gichiew magi ti gi power ma chik omiyogi no. Pod gibiro mana bedo subordinate to the executive. Okay. Joshua Wino, penjo kanyo wacho ka ni maka juma. A no vote, does it equate to a total rejection of the vote after Tuesday? Yeah. Okay. And yes, makmani kama wantiere sani, ingeni di nyocha finance bill ni bed rejected, kama no thogodo and second reading. Yeah. Bill thoga gie second reading. Nekech ingeni first reading onge debate. And na tabling kaito imiyo thuolo members to go and interact with the bill, public participations go timore. Koro second reading ka ema bill ne dinebe ni no nege kacha, to koro joka dok back to the drawing board. Kama intiere ni en kar amendments. Ma amendments ge manyalo tho. Ineno gima timore. But we don't expect a total rejection. Okay. Koro gima timore mana amendments kan. Nyalo timore. Nyalo timore ka members sani ka Wajumbe wacho ni ya wachiewo. Emana wacho ni chakre ne katiba ni chak tiyo 2013. Wajumbe poko chiewo mondo titijgi. Kagi nyalo time mae, nyalo loko gik mang'eny. Nikech ginyalo wacho ni koro kama jo Kenya dhi we walwar chikni gi kama entiere ni mondo sirikal mar William Ruto dhi obed piny kendo olos chik manyien mondo gitim ang'owa gikel. Nikech be ok ochuno ni nyaka girit 6 months. Ginyalo waiver. 2016 Division of Revenue Bill nolwar. Magi kelo manyien. To mana ka wan gi Wajumbe mamoko mopogore gi ma wan gogi. Ginyalo ka gichiewo to manyalo chiewo okaina ma wan gogi. Intie Wajumbe machiewo. Okay. Penjo kaka wanene oyawre uru amora inya kod twak